Mana kamano nyakora mga juang kamora mara mitira ka thul makende marwa ke chenro mar dundo nagi telo mara rio marwa nyisi ni podwan kande kachel koda amaranja ma en kacha jatelo mochung'ne were chama no mar MDG kendo ogo mbaka kacha konyiso ni to chalo nade wacho ni med neno chenro mara ne chuny Onagi TV, Facebook page chuny Onagi TV, TikTok chuny Onagi TV, kato bende wiki will ma subscribe YouTube channel maroma chuny Onagi TV kama pota chenro ni and Steve James aka Nyakwar Nyaronyi One wan kande kachel koda ilungo ni Janabi Daro maranja dhimo ber gino mabende na wacho ni kodoge to mara rio nagombo munda penji nyadi ng'eny rowere ma pacho kandie neno ka gima oganda kata mana jotelo mag siasa okosebedo kokao okao gi nengo badi tiyo kod gi mana siasa to ibe irawera kandi kende jotelo mochung'ne kata rowere chama no ma MDG nyiso ni to rowere ere kaka uneno rowere kata kaka unyalo ukunyo rowere chama marun inene chama wakae wan gi aspirants wadwa chungo aspirants wa map aspirants wang'iyo gi biwinja wang'iyo jo man gi potential jo majituma biwinja to wakonyo gi kae budget ma campaign mar golo posters mar golo banners gi merchandise wabe wamiyo gi nikech wang'e ni sani youth inyabedo ni gi potential to financial muscle moro ionge go machu koro priority wa e chama wani gin women gi youth biwinja koro chama wani oken gima nyaka ibie gi pesa en bora ni kwaseneno potential mari wa empower yi waneno kumonyo loko because we prepare the future generation from nikech kaka party leader marwa be ena youth at 45 years the youngest party leader mantie Luo Nyanza ka koro king'iyo future be future wa makaluo be ni kuom young leaders gi ineno gima timre ne Babu gi Sifuna ODM en gima notimre ne Ochieng be 2030 koro an ok anya neno ne gi nyiego biwinja koro kata ka jogi seyo to jogi ni sirikal nyaka sirikal oket on check biwinja sirikal koko oket on check nyatimo gik moko mok ber na japiny biwinja to king'iyo history wa masiasa makae onge ng'ama ber e wach play opposition gimolo Jaluo biwinja koro ken gima rach keto sirikal on check biwinja koro an ok anya neno ne Babu nyiego anya neno orengo ne gini nyiego kata gi Sifuna nikech kiluo chien kaka Ford Kenya Jaramogi notho Raila wuok nodhi NDP orengo nodong Nyong'o nodhi SDP king'iyo elections ma 1997 Raila nochung president to noyudo wabunge 12 gi NDP orengo ka joluo mang'eny ni NDP orengo nochung gi Ford Kenya Ugenya Boyombo kidhi game nitie ng'at miluongo ni Jodonde nochung gi Ford Kenya Boyombo ndalogo Nyong'o chung Kisumu Rural ka gi chama miluongo ni SDP to kano chopo kuma Jaluo dwaro kawo telo nokomono gi riwore biwinja gimiyo Jaluo ni ngufu mondo kawte koro gi sani nikech moluor jatendwa nosedhi kawo kindewa mang'eny mondo wayud jatelo moro ma dhi ketowa pamoja we kila ng'ato many networking mare kochopo sama Jaluo dhi bedo jogi dhi bedo biwinja koro ng'eni ok wanyal bedo ni no appeal ne section 2A mondo lok mar multipartyism to wan Luo Nyanza kae waloko chama wani bedo one party waloko Luo Nyanza bedo one party state gima it was against dwar mar Raila against dwar mar joma ng'eny gino mana cartels moko manoluoro Raila ka emano push for gi nikech gima nomiyo kata Raila koyudo president en vote apathy PM koso bedo PM ma bende anyalo penji en ni sani no ka rowere wacho ni uchumi mopacho kandi chal ka gima bende koro hedho achiel kuom gino bende koro gidwa mondo miyo ilok tend piny Kenya wacho nang'o kaka rawera ineno e uchumi ma Kenya ni okanya wuondi ineno kaka wan MDG waonge Kenya Kwanza ni ka gimoro rach to wapam ka rach to wacho wano kwa go tutam wajo tutam yes to kwa pam ni tutam wane serikal mar go twak niya nikech chon
Nyanza nong'e ka net producer ma Sisal. Nyanza nong'e ka joma golo cotton maber. Nyanza nong'e ka net fish producer. Biwinja. Koro mbaka mwago sani gi jatelo maro kaka chama en economic empowerment. Mae gima dware Kenya Kwanza ni. Biwinjo. Koro wago tuta mar economic empowerment. Kaka wanyalo ng'iyo, kaka wanyalo chiwo kambiwa ma Kikomi gi, kaka wanyalo yudo fish processing plant, kaka wanyalo manyo cash crop, kaka community ma Kaluoka wanyalo miyo wado. Koro tutam ni ok ber ni wadonjo ni wapamo. Onego bed ni waketo oganda wa mbele mokwongo. Koro gima ber mambo wanyagi party leader marwa ni. Karach to wacho kata en Kenya Kwa. To nitie oganda moko manodonjo kodwa koni. Gin kata garach gipamo. Nitiere kuma osewuoke mokwero ne gima timore sirikal rach. For example, mananyisi niya, ndalo malinda mwananchi nego rali, owetewa moting'o rengo gi Babu Geni, nigo gi tiagas. Ochung' wacho niya, aja Kenya Kwanza, lakini ma ok demokrasi. Biwinja, ma ok demokrasi mwana wa fight na chat. No mak bodyguard orengo. Ochung' bokwedo, goji tiagas e kanisa. Ochung' bokwero, okopamga. Karach to wacho. To my leadership monego be ni wani ni Kaluoka. Ok pama throughout. Biwinja. Manyiso ni gie sani king'iyo kaka bende party leader mar MDG ta party mare. King'iyo gi kaka party chama moko bende itayo. Inyalo wacho ni pogruok ni kanyo. Pogruok duong' ke chinene chama wakae. Ing'eni politicians ng'iyo ga leaders, ng'iyo ga kuma gibedo valued. Kuma opinions gi inya winji. Biwinja. Ngech party leader ma MDG moluoro ne Ochieng. En ng'ama bedo kod piny to go mbaka. Openji ni gini inya tim nade. Biwinja. Gini inya los nade. Kata en decision moro, en decision ma work from grassroots. Milose chama ka. Te chama moko kiwinjo ni nek ko wacho kama kin japiny goni, kin kata leader moro kinyal golo opinion ni mopogore. Biwinja. Koro ini chuni decision mobedo med emi chuni go. Samoro kata party leader chope. Gido ni chop ne party leader ipim ne 1 2 3. Yudo ko gengi kanyo mokinya. Koro sani leaders be giseng'iyo kuma gibedo valued. Biwinja, kuma ginyalo dongo politically. To giseyudo ni chama no en MDG. Emomiyo wang'ane jochung' ng'eny Kaluoka ma dhi biro MDG gimo se biro. Maraga oganda nyalo wacho ni MDG en party maber. Bende en gi ndhadhu. Kata oteku moro manyalo luongo rally. Nikech ing'eni wacho ni party bende oteku mar chama ineno gi thuon mare. Maluongo oganda mondo bi e romo. Ineno gima timre. Be unu gomenda, unu gi ndhadhu. Ineno gima timre. Ineno moluor Honorable David Ochieng. En okil maduong'. Ji pok ong'eyo ang'eya. En advocate ma High Court. Wach ni japiny koro yange alanda. Honorable David Ochieng, beside politics, en okil maduong' ma advocate ma High Court. En gi law firm ne maduong'. Ting'eni law firm matimo maber man gi good international relations. En ng'aw gima loso pesa maber. Biwinja. Kata sani king'iyo rallies mitimo Siaya. Biwinja, watimo rallies gweng' ka gweng'. Ok wadit ni wadhi timo rallies e kanisa kata e market. Biwinja. To wawe japiny gi pi moro matin monyalo modho. Biwinja. Unurengo okuchok ji. Urenga. Wan wachoko ji pagweng'. Pagweng'. Biwinja. Nitie jomoko marito sani kidhi Siaya. Candidates mapiem go Chieng'. Ng'ato rito Chieng' kanisa. Ema dwadhi lando injili ne. Ng'ato rito Chieng' siro. To Chieng' go rally gweng' ka gweng'. Ichoko ji gweng' ka gweng'. Biwinja. Manye kaka inyalo winjo ywak japiny mantie. Koro kata kisani king'iyo gik mochieng' opango timo na Siaya. Onge kata ng'awa machiel machope. Joma ni kanyo, ng'ato gwe orengo to gol option. Biwinja. Ochieng' wacho niya, bang' 13 years of devolution, ere kaka Siaya kadwa timo MRI, X-ray, CT scan. Biwinja. Siaya dhi manyo kata Kisumu kata Kakamega kata Nairobi. Ochieng' wacho niya, MRI gir 120 million kende. Ere kaka koso Siaya? Ma wich kuot. Owacho no kobedo governor, sub-county ka sub-county dhi bedo gi mashindegi. Mar ariyo, ere kaka Siaya waboda Lake Sabich. Biwinja. To podi minewa e miechgi.
ywak ni gionge pi. To pi ni en gima kien gauge don has pesa biro maber, national government biro maber, county government be nitie, ka mismanagement no. Gima rach gi Siaya ogien gauge donors. To pi ni en gima ywa donors mang'e. Ochieng' wacho ni gima odhi make sure ni pi bedo dala kadala. Mar adek, nitie king'iyo game lop giaro is very fertile manyalo feed 4 counties ma Siaya gi. Biwinja. To ochieng' king'iyo Kenya ka en gi program moro chakre 2013 manoyiere. Omiyo ji kodhi nono each and every planting season. Gima kata mjumbe mora pok otimo Kenya ka. Kan right inyalo correcta. Biwinja. Koro chieng' wacho ni game kaka nyabedo fertile land ni. Ere kaka onyamiyo jowa kodhi. Obed mar oduma, obed mar avocado. Biwinja. Nikech lobgi nyak maber. To waket maize milling plant ka. Manyalo pidho Siaya mangima. Botimogi koyiere to kodhi timo. Ok ni koyiere. Gisani penja ja Ugenya chakre 2013. Ka nitie any planting season mo chieng' omis moko miyo jogi kodhi. Omiyogi pile. There's no MP mosebedo ka timo gino Kenya ka. Ka nitie I'm standing, you can correct me. Chiwo kodhi. Ng'awa. Gol county government, wabunge. Gol county government, nyisa wajumbe. Nyisa chiel moro. Nitie jatelo. Ngene ka ng'a wacho tibu wacho na sire. Dong gin kae, jowinjo wani ka ginyalo wacho. Nyisa mbunge mora machiwo ga kodhi. Gol county government. Winji, ma nyiso ni ochieng' kende jal mabende koro tiyo Siaya. Ineno gi sani. Ng'ama MP mochung' ne development ma Siaya kanyo minyalo pim go chieng' onge. Kata kipimo in terms of lobbying. Gol county government oko. Ochieng' lobby gi kidng'eyo health. Nitie level 4 hospital moro iluongo ni Urenga. Ma 2022 ochieng' norwako rais biro otimo ground breaking. Kidhi Awendo, kumoro na Awendo Kwala. Nitie community stadium ma worth 60 million. Ochieng' no lobby from county government. No setime ground breaking engi madhimbe. Lobby nyaka market Sabich mantie budget masani gi 50 kilometers of roads. Ok ni enoporo, en gima sani kidhi e budget inyalo nene gi pesa ne nitie. Tiende ni constituency ma Siaya Ugenya otimo maber ya molo. Maber kabisa. Emani aka gik moko sebedo lobbied, iwacho ga ni success has many fathers. Kila ng'ato dwa biro ni ane mana kelo. Lakini mano bok rach, gima duong' ni bora ni japinyo yudo development. Ma gino mabende wacho ni executive company ma Siaya County governor ma wacho ni samoro oyola tich okotimo ber. Adamo ni nyiso ne japiny mabende koro ne chon machalo koda kamandi ni kaka ja MDG mabende party no wuok mana Siachu kanyo. Nyiswa ni to dongruok ma Siaya generally chalo nade. Ineno Nyasaye en ng'ama nogwedho ji gi mich mopogore. Orengo is a good lawmaker. Orengo is a top human right defender. Orengo is a good oversighter. Osetemo kare matin but pod lupol ntie madongo. Biwinja mo chieng' nyalo fi. Koro kibiro mich ma development e Siaya gi sani onge ng'ama nyombo chieng'. Mano to kanya wuondi. Position mane? Ma governor. Ineno gimanyalo nyisi gimikia. Ineno chamo ma MDG ma ji wacho ni udacha kwa jude ni briefcase party. Ingeni dongine mi wache ji wacho kamano. Dongun mo wache. Nga. Dongun. Wan gi nga. Ingeni gimukia. Ji mang'eny kenda nuoyo. Dend gini mane chama mokogo. To chuny gini mane MDG ka. Mokwongo nitie immediate MP manopiem gi ochieng' iluongo ni Daniel. Immediate competitor manopiem gi ochieng'. Ose defect obiro MDG. Before kato defect, nwan gi mjumbe moro be machungi chama ma MDG iluongo ni Sind. Jogi are very popular. King'iyo polls, they are the two popular candidates. So gin jo MDG te koka jo ODM gi biro piny. Wan kata gi tich matek magie kata ni wadhi miyo ng'aw tiko. Koro gima nyalo nyisi ni expect mbele ka. Chieng' wadhi unveil candidates wa. Jogi dhi bedo mang'eny. Governor kunde te mag Luo Nyanza gi nyaka Busia gi wadhi chungo jogi te. Sir maru yudo kanya jatelo. Bera frank.
Ochieng is a good lawyer of a good reputation. Serikal be miyo we seed momatin. Onge gima serikal golo. Ochieng is a good law firm loso pesa di. Man gi good international relations. Luore gi cases good national. Dong linga ne lo man. Ngen tielo intie gimiluongo ni international trade law. Gin laws mopogre. Koro linga ni linga ni itimo business mane begi kin biwinja. Cause kisir mo yudo serikal ka to onge. Kech nyakiti matek mo ni party to tegno. Party to tegno marach. Ma 2027 ka ni duok na wach. Role mari MDG ni marang nyiswa. An kaka youth leader en adonjo amanyo youths, aketo youths pamoja. Awe wigi kaka onyalo loso chama gi ber ma chamawa biwinja gi kaka ginyalo bedo jochung, kaka onyalo support gi biwinja for the future generation. Ingeni siasa kakin youth. First of all, siasa en kwan. Nyaki many political muscles. Okinya chunga dhara kamano. Nyaki ng'e kaka system ringo. Kore siasa kae ber kibedo gi mentor. Biwinja. Mentor manyalo maki ma ideas nyalo mari. Biwinja. Monyalo maki to iwai omaki piny koteri ma mane tiji matimo MDG ka. Ma 2027 idhi elemo mane? An 2027 podio kadhi elemo mora batago kwano ma gimoro 32. Gisani adwa uso chama maber, adwa ni yudhe odonje chama wani direct gini gimaber gi gimarach biwinja. Ata anyis gi matunda mantie ka MDG ka gi future objectives makata MCA moro kedwa. Apodi gisani. But joma dwa chung MCA ma youth be gi jogi ng'eny. In donganyisi ni 2022 nwan gi candidates, nwan gi aspirants 123. Gisani poko chopo 2027 to gisani wase register 3 times the number man wan go 2022. Ero kamano marenga ma kamera mari oganda moko nyalo wacho ni to kara janabi to wuogi kanye. Iwuogo come from nowhere to ibedo youth leader MDG. Okay, kamano. Osiepi moro musika ni former chairman Kina Posa. Nyiswa ni to before donj kanyo leadership mari chalo nade? An leadership gane mbaka go gada. Anyalo wacho an nachako weche telo gi kan school moro ilongo ni Jomo Kenyatta University. Nan kanyo nwa joma pango weche siasa. To weche moko nowuok tungne matin to naduogo dala ajoin kumiluongo ni Kisumu National Polytechnic. Kanyo higa ma 2023 gi 2024 nabiro babedo president ma Kisumu National Polytechnic. I was the first chairperson mano ochungo rampage mano sebedo Kisumu National Polytechnic kanyo for the past 7 years. Mana gibedo wise nikech manyo balance between student leadership gi administration. Koro tenda ni en gima ni remba to chako chon. Biwinja. To pod ga youths moko. Biwinja gimed donje chama. Kapo ni nitie joma chung gik moko matindo gi obed student politics katango. Watemo mondo wakony gi be. Kech wan gi gimoro structure moro MDG ka iluongo ni campus league. Map students manyalo bedo leaders, twang'iyo kaka onyalo konyogi obed posters obed ang'o. Kech jogi nyaka bed empowered. Kech kama kaka Malema nodongo gi chama ne South Africa kocha. Ero kamano ma tiere gino mabenda dagom penji kaka achiel kuom jogo mabende osetele wechego mag mbalariany. Gino bende koro sane dhi mang'eny ahinya mag gwango skunde gi skunde bende tholor gi pani ang'o matimore to ang'o monego itim? Ineno gima ne timre ndalo machon mane wasomo. Wan e chwadowa. Biwinja. Koro ing'eni piny bolokore. Gini chako ga gi janyuol. Gima nyalo nyiso jonyuol mondi discipline chako gi in iwuon gi nyathini. Koki discipline nyathini mano waketho piny ka. Koro gigi kelo from guidance mar janyuol. Koro kaka irito nyathini kaka odhi dongo. Koro kaka irito nyathini kaka ikelo ne Kenya shida kumoro mbele ka. Koro walanuru kaka parents. Wambi wadhi bedo future parents. Kaka wanyalo guide nyithiwa kaka gidhi marach wapuonjgi maber.
Ilongo ni PS manen mar education kanyo honorable ambassador Professor Julius Bitok no gole kacha to tere e tourism. Be ineno ka mano dhi kelo fuong'ruok e wechego mag makoro mako sekta mar somo? Odhi kelo fuong'ruok nikech nowacho careless statements nyocha ka. Ok inyal negotiate gi student kadwa timo penj kata ok nyal. Mano fuwo. Student rules and regulations tie mantie school manyake law. Gin ka PS ok inyal wuogo go kiwacho ni nyaki negotiate gi student. Ok inyal negotiate gi mantie e chik. Koro an kaka wuok kanyo kaka gole no, I feel ni dhi bedo gi lokruok maduong' e wechegi. President notimo gima ber kanyo gole. Chal nomiyo doket moinge. Gima chal kamano. Nikech ng'anen kanyo niluongo ni Bello Kipsang. Was very bright and gigin makama ne tek mondo iwinj. Ne ng'ama clueless e docket neno. Ma en ema nyalo kelo weng'o ma skul nikech nokia gimotimo, nokobed gi Koro inya neno ka gigi otimre kama, tinyalo winjo remarks mano make. Remarks gi were very careless. Mano bende koro mano inyisi ni ma ng'ama kia gima timo e ministry neni. Ma thoth kuom jok mabende oyiero docket mopogore opogore omegi amia lakini gikia tich. Ma samoro nyalo miyo bende kata ng'anyo be bede. Ok kamano. Kero ok ng'i matut jok momiyo telo. Ing'e ni samoro wa gift ga politicians nikech gin jowa mosegono matek. But samoro be profession be berga samoro. Berga keto ga ng'ato e line of duty motimane molo. In kaka rawera. Josiasa mage makaluo kama ineno ka at least tiyo ne oganda luo mabende samoro President William Ruto nomiyo tich to tiyo ne oganda e yono makare. Anineno kobiro ng'ama nyalo pako mogik. Mokwongo ng'ama nyalo pako en jatenda ma David Ochieng. Gi kit motimo kapo ni oluonge odhi Kenya Kwanza, nok odhi kende, kotero ije kende, biwinja. Kata ka joge nochungi chama ne nodong', Ochieng olobi ne jogo tich bo make sure ni oganda wa be nyaka med kwano e serikal ni. Biwinja. Ng'at mar ariyo manyalo pako en Dr. Raymond Omolo. Nikech ng'eni macha en wuod, en ng'ama Ruto loso. Biwinja. Watimo gin gik mang'eny motimo kaluo ka gero ne mond liete gi empowerment ma vijende. Biwinja. To shida wa moro mantie kaluo ka en ni ji ok da empower jowetegi, ng'ato ng'iego mana mare. Ando kian ji ariyogo ema neno ka ber na malich. Manyalo dhiro oganda ma kaluo ka. Kata nitie king'iyo Babu Owino. En rawera moro, en straightforward. To e chama ka igweye kaka nogo chieng 2013, 2016 kanyo. Biwinja. To en ng'ama nigi potential maduong'. To gima gitimo neno, chale ka ineno kaka ne gidispice Ochieng. An sure ni chieng' moro Babu dhi bedo ng'ama duong' e Kenya, kata lemo maduong'. Ni gibi gimakre go Chieng' gi Raymond gita jopiny makaluo kae. Nikech mage yaneno ka joma nigi jopiny at heart. Gin selfless kabisa. Luoro nyalo bedo ni 2027 en yiero mabende samoro dhi bedo matek kabisa. To dhi bedo mana matek gi rowere. Ponono ni ok odhi kaka kare, lweny nyalo betie. Wach minyalo nyiso kata paro minyalo neno ni to 2027 en yiero machalo nade? An kiano kane ka wach ywaruok nyabedo. Gima duong' en niya, yier MCA ni maber midwaro. Yier MP ni maber midwaro. Yier ni governor. Nikech mage joma interact go directly. Biwinja. Gik tend piny gi weche ng'enye ga. Biwinja. But gi kaka neno ka gik moko dhi Ruto osekungo ne jogi rieko. Kaka jogi dhi timo nyalo biro ba bypass to kian. King'iyo kaka osego siasa gi regionally. Kian kaka ng'ato nyawuok mabage sani to tek. Ma ne rowere kaachiel kod joluowa, wang'en wadres mana joluo. Ng'ano mineno ni mondo gimi kura ombulu 2027 komno maker? Kom maker anyanyiso ni wamiya jatendwa William Ruto. Nikech king'iyo chien, nitie gik manok wayudo ga kaluo ka. Masani wayudo ka. Biwinja. King'iyo kata weche Thika Super Highway. Thika Super Highway nolos
ndalo machon gi kind Kibaki gi Raila Odinga. To en gima nokawo gimoro 40 billion, en pesa mo maduong', biwinja. To nokawo nyaka taxes ma jopiny. To kuche jogo nokuoye marach, biwinja. To en gima konyo jo piny masawa kocha. Kibiro Kaluo ka, nitiere Ironi Samut moro milosonwa kae, madhi yawo nini mar Nairobi gi korwa ka Western gin Koluo. Biwinja. Gin gik ma ne tek mondo ne katim. Koro nikech gigi te nokawo taxes marwa ni gigo e koko. Biwinja. Gik mang'eny osekel, kata kineno king'iyo kata lemo momiwa, gin lemo mapok nwamako chon. Koro gima nyalo temo nyiso jotenda momi lemo gi masani. Wang'i gima jopinywa wanyalo kawo serikal wami jopinywa gi sani. Mbak 32 wawerego wabochopo. Gigo boga jowa. Wang'i gima wanyalo kawo serikal ni sani wami japi 32 bwe wabochopo. Bro mana chopo, to wabogo mana siasa. Erokamano kokamano kuom gwejwang' kech sa kathon makenda magoni erokamano maduong' ahinya kuom kete mane chunyo Nagi TV adundo jaluo. Erokamano bende ne jal moro nwaute ka ndiye mokete chakre nwachaki kendo be kik wil mar subscribe e channel marwa ma YouTube mar Chuny Onagi TV. Erokamano ne Felix Omondi japicha moro ma bende timo tek kabisa to kamera kaachiel kod Maureen wan bende ka gi Jen kaachiel kod Medusa machendo ni Nelson Mandela Okore mano wuodo funyo Jerusalem dala maler. Kamane tai chendo ni en Steve James aka Nyakwar Nyaronyo wan kapok watieko. Youth leader, yes. MDG, ma kamera mari, wach ni mugik. Wach manyalo nyiso ogandawa, wachimo yiero ma 2027. Kik wuondwa wang'i gik malich, gik milonjo ni chama gi. Nikech ng'ami yiero ka MP ni, kidwa basari, ibo dhi ne ire MP ni miyiero, ok ibi penjo chama. Kidwa school fees, ibo dhi penjo mbunge miyiero, ok ibi penjo chama. Biwinja. Koro yiero mabiro ma 2027 ni, ing'iyo jatelo manyalo loko ngimani gi gima oganda midakgo. Koro yiero mabiro 2027 ni, atanda nyiso ogandawa ni MDG dhi chungo ji te Kaluo ka kachako from governor nyaka MCA. To ji nyaka PM, nikech PM ni ema kelo japiny nyayelo jatende maber manyalo dhi tiyonwa maber. Koro agoyo erokamano kuom rigora kodwa, makamano erokamano. Erokamano mabaka thul maken magoni erokamano maduong' ahinya imiwa kacha weche mabende samoro japiny ne kia konore kaachiel kod party no ma MDG. Nyakwara Magajwang' bed kete mana e Chuny Onagi TV adundo jaluo kama pod wabomedo kelo ni chenro machalo koda kama ndie med luwo wa Facebook pages mogo Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV kaeto bende subscribe e channel marwa ma Chuny Onagi TV. Uritu masane. Ma en duond Onagi. Ma en duond Onagi.